Vicky bana. Tokana ngati mara bana. Ngomi kitu akitimo usafi kama bana. Eno ashmane wadimbe. Pendo moro biroka. Ati wendo. Anzi moro biroka. To imo ndigi biro pile bana. Wendi ke room. Eno wendo bana. Imae mazina. Mai mazini nade bana. Dak ni chiome chon. Dak ni chiome chon tinya ka waone kata pesa kama. Manu manyo chamanyo. Kolo sani moko matin ni modong ni be kolo dhira mo moko modong matis ni be bloro mo. Manyalo koso mongo kawuono. Patu moro to pongore. Anda kudena kati tama tuwa. Ingani apa kata Yesu chako kodhi marach ma kata ningani jiwacho ne de ini tiyo gi uganga yudo nyiri gi ma. Mano ngama elano. Ok ni ngama eli do ngama jok nyuwuotho odo gi ma eli. Kwere jogo nigi morach na gichwanya kodi. Gichwanyi nade to mago jok mong'e in details. Mago jok mong'e in details. Eka kinyalo ni gichwanyi. Ok gichwanyi, en mani gieri sama rach. Kata ning'eni ncha se pango ni amany kata mganga mara yode nyiri. Jogo gobo giket ningima. Okay, bana dem no biro gi dem moro bana. Koso konyal biro gi dem moro. Dem moro biroka. Moro me ya kose in madem gi endi gida joma chalo nade. Your pesa na bao. Your pesa and above. Kono in gi pesa. Wachana in gi pesa. Ini golo pesa kani. Pota marinyanya. Ka dem ni tiketo biro ge tiene. Ki nyere ki iore kara dem mo ba opigo. Hello biro wana izendege. Yero le kokodio chien jama, yero le kokodio chien sana. Ndege ilo kidikani. Wana vi Dubai. Ati Dubai. To pesa bro kaji. Pesa iko bro kaji. Pota marinyanya. Puodho mar nyanya. Kwani puodho mar nyanya chamari kosema tato puodho moreo mekial mar kanyuono. Mama tie kadeko madhi bwana. Awe ni tuono. Watie Anonga maduongono. to ira jama ipenyo mare na duongo to. Pero kamano ni mae wendo manyocha rito. Ipenyo na mama duongo ting'e monde go beni biro. Don't any expect na. Ugo kidiro ne wendo kwa. Elo secho.